nyayo ka. Yes. Aneno ka firimbi kudho nyaka mbui mopogore opogore. Kwayo mari mana ne fans mag Gor Mahia to gi johera mag adhula pacho kae. Fans mag Gor Mahia akwayo ni mondo bi e pap. Mondo gine kaka Gor Mahia kawo kombe mar 22 mar Kenya Premier League. Onge tim masetimo kamano. To kendo opira ma Sunday ni en Adwani ji owuog oko te ma pap pong sa de ko kiji pap osetimo ang'o? Osepong nikech wagocho gi Nairobi United. To Nairobi United wan go gi wach mapok watieko. Weche ariyo mokwongo en tamo idho ndege season mokadho gi opira moko rumo. First leg be opira ni ok rumo, miyo nyaka watiek wach ni chieng' Jumapili. Wachwa gi Nairobi United nyaka watieki. To watieke mana ina positive mana. Wabiro mang'eny e pap to kendo wabete pap gi kwe. Manyaka wakawo kombe. Kendo akwayo ni bang' pira rumo kik fans time tim moro marach mar njore. Gi behave kaka gisebet ka gitimo maber ma ka mpira oserumo to kendo giwuok gi celebrate. Olowa kata ok olowa to wang' ni to waloyo to wa celebrate to wadhi kanye. Wadhi e utewa ma onge tim moro mowuok marach bang' mpira. Erokamano patron mag Gor Mahia Eliud Owalo kuom yudo thuolo mar loso kodwa e chenro mar oimore to kod kidieny mas. Wan gino ni pod wabedo gi thuolo mag mbaka e kinde mabiro. Erokamano. Nyakoro gik mane mokelo e giko mar weche manyien ka achiel kod twak. Iwinjo ka ni chieng' Jumapil